Obila mag okwach kich ochako timo nonro mar yango gima okelo mach e skundi nyiri ma Utumishi Academy mokelo tho mar jopuonjre 16 kendo weyo mamoko 79 gi hinyruok mopogore opogore. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyowa chal mar nonro ewi masira makamano. Od nindo ma Melain Waithera Block ma jopuonjre maromo 220 moting'o mago mag grade mar 10, joklas 11 kod 12 osebedo ka ninde. Sani en kar masira mapek ma obila mag okwach kich manono muoch mar mach time nonro matut mar yango gima okelo wang' mare otieno ma piny rugo kawuono. Kaluwore kod lipot mar obila ewi masirano, lipot ochwal e tesend obila ma Gilgil kar saa 10:30 mar otieno kod japuonj maduong' mar sikul ma Utumishi Academy, Joycelyn Muraguri, ni mach omuoch e sikunde. Komanda mar obila ma Gilgil wacho ni bang' lipot makama, ochiko obila mage duto kod obila mag okwach kich matimo nonro mondo giring mapiyo kendo gires jopuonjre. Bang'e jolweny, apisas makonyo e nego mach e kaunti ma Nakuru, obila makedo kod kuo jamni, obila marito bunge, rowere mag NYS, jopiny kod apisas mamoko moriwo nyaka mag Kenya Red Cross oringo matek kendo konyo simo majno makata kamano osekelo lal mar ngima jopuonjre 16 kendo weyo mamoko 79 kod hinyruoge maricho. Sikund Utumishi Academy kaluwore kod lipot mar obila yudore kilomita 7 kowuok e tesend obila ma Gilgil kendo luwore kod log tich madongo mag arita nyaka mano mar kambi jolweny. Gie sani nonro mar obila mag okwach kich dhi temo yango thuolo ma obila kod jochiw siro okawo mar ringo kendo chopo kar masirano mar neno kaponi deko obedo e thuolo mar reso ngima jopuonjre. Machielo en mar yango ni jopuonjre onindo saa adi to majno omuoch kar saa adi. Obila bende dhi temo rango chal mar kar nindono mar yango ka bende en kod yore makare mag temo reso ngima jopuonjre kinde ma masira oneno moting'o chal mar dirisni, chal mar dhoudi mantie kod kwan-gi, nyalo margi mar chiwo thuolo mar tony e kinde ma masira oneno, bende ne nitie gige simo mach, kwan jopuonjre manonindo kanyo gin adi, to bende ne nitie thuolo moromo manyalo konyo e kinde tony. Magi kachiel kod tipo mag wang' dede, pichni mag kama masira otimore, neno mag jopuonjre manoresi, neno mag jotend sikul kod apisas mochopo kanyo motelo, en moko kuom mago ma igeno tigo e konyo fwenyo adieri mar gima okelo masira magiko okelo lal mar ngima jopuonjre. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kod nyawadgi mar somo Migoso Gamba osingo ni sirikal dhi timo duto mar fwenyo adieri ewi gima okelo masira makamano, ponono en masira koso en gima ng'ato owuon ema otimo e yor oyiem. Gie sani jopuonjre 7 ma oyudo hinyruok ochwal e boma Nairobi kod kalapapla ne chenro mar thieth moyiedhi. Cynthia Onyango, Ramogi TV.